Juma nyakwaro mugi wadhi e boma ma Siaya kama wach mwadwa kelo nini ogando selose ahinya. Roundabout mokwongo e boma ma Siaya mana ya tich ang'wen juma ni medo kelo mbaka e kor gwenge nyaka e mbui. Ka thoth ji seyo gedo mare kada bed ni jomoko to mor kod gedo no. Lipot nika. Boma ma Siaya koro nigi ranyisi ma mare owuon tok gerne gi roundabout mokwongo e boma no, kendo koro ipime kod bombe mamoko ma nigi roundabouts pacho ka. Jo Kenya medo golo paro mopogore opogore e wi roundabout no. E mbui mar Twitter, Namufwaro wacho ni owuoro kaka mae koro e boma ma Siaya ma nigi roundabout machalo kek mar dhialo chieng' nyuol. Kadan bende wuoro gedo no, komedo wuoro kaka weche nyalo bedo ni richo e boma no. E mbui mar Facebook bende, jopiny moko puoyo chenro mar gero roundabout no, ka moko to medo seye ka gipimo kaka mag bombe moko chalo. Jatwak moro moyangore e mbui kaka Siaya County Kenya, siayo joma bayo wach e wi roundabout no, kowacho ni kik pime kod roundabouts manie bombe madongo, ka Elias Mzalendo to wacho ni ochalo gi project mar jo CBC. Kata kamano, jodak moko ma Siaya to omor kod gedo no, magiwacho ni oloko chal mar chuny boma no. Jadak mosebet kae higni kata 20 mokalo, ko compare giman kanyo kod gima nitie chon, wanyalo wacho ni at least something good has been done. Gimarach momiyo I feel roundabout ni bene ni way ma negative en mana ni the finishing part of it could be jok mane tiyo kanyo go ngas magweno oneno marach at least oketho sura magino, but all in all olose sura moro kanyo ki compare ma last time. Jodak ma Siaya masiro gedo no nene kaka dongruok kendo lokruok maduong' e boma no.